jatend migawo mar somo ema koro dhi thuolo mar timo penj no higa manyien. Jopuonjre machalo kamae kod jonyuolgi onego bed ni tayogi e yo machal nade kindegi? Gima nyalo wacho kanyo endo, rem mar penj ok ofulo ni ng'ato ofuwo. Nitiere gik mang'eny ma dho wagunda wacho ni contributing factors mamiyo nyathi nyalo rem e penj. Achiel kuomgi nyalo bedo tuo, nyalo bedo weche mang'eny, environment gi gik machalo kamano. To rem e penj ok ochuno ni onyiso ni nyathini endi ngima ne koro rumo, nikech wan gi alternative path, yo machielo ma nyathi nyalo luwo ma bende somo ga soma. Kineno ka nyathi ogik e klas 8 to samoro ni en koro rem, to the good thing ma sirikal osetimo, ka the Basic Education Act en mar primary ka to gi secondary. Ka chutho nyathi onego dhi nyaka klas 12. Koro kosetimo klas 12 ka koro duogo e 844 ni eka koro nyalo dhi e technical courses ka, nikech that secondary school aspect is very important. To ka dipo ni nyathi ogik e klas 8 to wan gi gimiluongo ni vocational training centers, kata maniluongo chon ni youth polytechnics kata village polytechnics. Mano to koro tinde rach ahinya nikech wach mar village no ji mang'eny ok dwa winji. To nyathi pod nyalo dhi timo artisan course e klas bang' timo klas 8 ka, to kotieko mano to nyathi dhi adhiya otimo craft certificate e mani same technical school. Kotieko to timo diploma, kotieko to nyalo join university, to bedo gi gimiluongo ni credit transfer, yani marks moko motimo e technical dhi miyo jam onyalo dhi e university kata me second year kata third year, kata mana pod technical ka onyalo timo higher diploma in higher education kendo pod miye credit transfer, pod onyalo jam kamano. To bedo ni en kamano kata ni nyathi orem ok en gima lich ahinya monego bed ni thago jonyuol. Aparo ni king'iyo national exams performance in our country, ibiro yudo kata king'iyo the path mar jomosetimo kata mana gine 844 gi, ibiro yudo ka ng'ato notimo klas 8 to norem. To ka noserem ni orem in the sense ni ok oyudo marks monego gombo ne okete no dhi e skul makama, to bang'e tiyudo ka odhi mne path mar technical machieng' motim degree, motim masters, motim nyaka PhD, ma finally kotimo research gi weche mamoko go to chieng' en bende obedo mana professor. Therefore ok ofulo ni ka nyathi orem to ni mano is the end of somo mar nyathi. Kanyo problem osebedo ga ahinya gi joma jonyuol, nikech yudo ka janyuol samoro en medical doctor, en bende dwaro nyathine ni otim medicine. To kanyo gima konyowa en the new curriculum ma sani ni, nikech nyathi dhi kawo kore kapod en mene primary ka, koro kore no endo emowuotho go kodhi go mbele. Inyalo paro chalo CBC ma koro watimo ni, en gima dang' awach ni nonego chak Kenya ka chon. King'iyo Education Commission kaka mar ominde gi ma 1964 nochiwo emphasis e gik machalo kamano. To maendi 844 ber, nitie berne bet, to rachne bende nyaka bedi, nikech ibiro yudo ka moko nitie momiyo wa jomiluongo ni educated illiterate. Osomo kendo en gi kalatese mabeyo kabisa, to ka koro kete competency ni koro time gima kama ok onyal